En odiochieng' maber kendo kamoro moro mayudo jaera mar Lulu TV. Ma en chenro mar Kuku mar Wach mikelone kinde ka kinde kod Jeff Lombaka. Ma en chenro bende wawachi weche madhi nyime e kinde ka kinde, ma bende sani ung'eyo ni weche mag siasa dwa chakore matek miwuoro. Odiochieng' ma kawuono kata otieno ma kawuono dwa rango weche go mag dongruok e Luo Nyanza, to moloyo wadwa rango ni to gwengewa mag Karachuonyo mantiere Homa Bay County en gweng' machal nade. Antiere kod wendo e studio abro miyo thuolo mos wenyiso nyinge, kaunti mare kaito gi od bura mare kaito bro dhi nyime arwaki studio. Mosoga ndo maneno Lulu TV odiochieng' ma kawuono. Moso nyikwara moga jwang' kamoro moro ma untie. An iluonga ni Bonke Komwai, aja Karachuonyo, awuok Homa Bay County. Erokamano nya Bonke, arwaki studio mar Lulu TV. En odiochieng' mokwongo ma ikwongo biro e Lulu TV ma oganda wa ne nyago. Erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo. Bonke, gimodwa ni mondo warangi odiochieng' ma kawuono ka wan kodi en neno ka in ng'ama pod rawera. Wadwa ng'eyo ni to jotelo magin rowere kata youthful leadership bende en gima ber ne oganda wa. To dongruok mar Luo Nyanza nyalo dhi nyime yo machalo nade kod siasa mantie sani? Siasa madhi nyime moloyo Luo Nyanza nyalo wacho ni chalo nade? Siasa ma dhi mbele Luo Nyanza ok ber ahinya. To ber ok ber ahinya. To Luo Nyanza bende ma osebedo kaka political backbone mar siasa mar Kenya. Kipimo siasa mathurwa ka mar Kenya mangima, tiyudo ka Luo land emoting'o thuondi magonduru ka weche richa serikal mamalo. To siasa wasebedo ka wakedo ne siasa mar oganda duto. To wato poko konyo ahinya kaka oganda Luo. Koro cancer question ni siasa wa poko konyowa. Poko konyowa ber. Bonke bana kama wacho ni poko konyowa no iparo nade wasebedo kod jotelo kidienye mopogore opogore. Sani wantiere kod governors, wantiere kod members of parliament, wantiere kod MCAs. Jotelo mwayiero e mariche ma ok nyal konyowa kata tero yore mag dongruok koso ang'o matimore? Well, wanyalo wacho ni jotelo mwaseyiero ok be ahinya. To nonro ma asetimo en ni jotelo gi lokore maricho kaluwore gi pressure mantiere bende ground kucho. Nikech onge kama siasa, it's very expensive kaka Luo land. And very expensive Luo land. Very expensive. Ang'o makete expensive? And it's just a mindset. Mokang'eno kumanade, but podo abro watimo nonro ni to jowa ong'eni ng'ata machung'ni bedo jatend siasa en ng'amomeo kabisa. Koro mano paro ma jopiny osebedo go miyo giyiero jotelo maricho. Koro kata giyiero jakuo, giyiero jotelo ma gala nikech obiro gi pesa. Mane kaka giyiero leadership mathurwa. To ma osekelo nwa ng'ikruok. Nikech ing'eyo ni Nyanza en ODM. To ODM en Luo. To ODM bende party mar Kenya mangima. To jotelo mwasebedo go kwa yiere party mar ODM. Matiyo nwa okosebedo jotelo matiyo ne jopiny kaluwore gi geno ma jopiny osebedo godo kodgi sami yierogi. Abro mira nyisi gi kama men Karachuonyo. Karachuonyo Kar James Rege. Kar James Gordon Rege. Karachuonyo en constituency mane tienam. To king'iyo chandruok mane Karachuonyo en wich kuot king'iyo dhoudi gi mwadak go kata kidhi gwenge gi kata dhi Kiambuka kata dhi mana ei Kikuyu kata mana nyaka ei Kiambuka kama nyoto toka. O Luo wa samo we kodini mine pod tuomo pi gi dhok. Modho to ge tuomo tema gi chiemo. E Luo wa ema pod ji ok nyal access fresh water. So one, we are just a distance from the lake. Turwa ma pod onge yore, tire gwenge ma pod ok nyal donje nikech ndara onge. To turwa ma pod kaka Homa Bay e kama ne kane research goal that was 2013. And I even spoke about it. Kane ane achiel kuom nyaka londo mathurwa kama Luo. Na wacho ni kane research wuok ni Luo land e makoro bedo namba 1 Homa Bay County in particular. Ni namba 1 HIV and AIDS. Ne luwe gi Kisumu, Siaya, Migori kata Kisii. Ka focus kuom Homa Bay kende, kanyo beno yudo kane pod Otieno Kajwang' ne pod ngima. Onge jatendwa manuwuok
mano wuoye wachni kata mana National Assembly ka kata mana County Government of Homa Bay gimose wach mar ukimi to research wacho ni majority ma joma ukimi ni nego gin jodongo moti there are our age mates gin jo chakri gin 15 nyaka 48 magi vijende mi research wacho no donje ter to kendo ukimi nego gi that's a big threat to a community because ka wan gi generation in 21st century the third generation nyithiwa matindo mwawe dala mwinjo rit jodongo ukimi osemako research wacho ne githo tiende ni okwadhi bedo gi Raila Odinga moro 2049 okwadhi bedo gi Sheikh moro 2056 Jeff Jeff moro 2056 sorry now ka community chalo kama jotendo timang'e wachni mane momiyo wacho ni jowa osebedo mana psychophants tiende ni gin jo siasa magidhi wuondo jopiny ano siep Raila ne wamiyieri koro mano ne dongu nene bath Raila pile masane bende jakomo winjo ngi joma bede bathe kodhi address the media because magi jo siasa badhi da war gi jakomo siepna koro jopiny ong'e ni siep Raila ngama ber to nitiere jasigu to ni kamora mora Raila is a brand to Raila ngata chiel bende ok de konji te en tije en hobo kamoneno ka mor kich nitie koro luwore gi ndo mitingo en hobo nu to be koro ndo mitingo ne mitwomo go kitero ne jogi miweyo makech chamo chien omiyo ka pionge karachunyo to ken makosa Raila nikech Raila okelo devolve government masani Cyprian Awiti is the governor is upon Cyprian Awiti mondo ng'eni jothurwa ma Homa Bay County should access water ken budget magitime county government to this gin gi ministries mantie county government ka gin gi budget mane yor wach pi nikech Homa Bay County is the most corrupt county. We'll talk about Homa Bay County. It's the most corrupt county. There was a time. Awiti marito Homa Bay. Angoma timore. Awiti rito Homa Bay. To orito Homa Bay. Eno wono jami badian Cyprian Awiti. Then jogene moluore. Yes. Bende koro lodo pesa nikech ka wuonu jami badi impinya kipith manager. MCS moketi mondo mi ong'ini to sirikal mar county tiyo nade. MCS gende bende giseketa Awiti tesre ginse ni jatelo omenda no gol maromo kama waneno kusetiyo kama oktima ber be gipenje wacho. Magi jokuoge oversight be gitimo tije. County reps ge jokuoge moloyo. Anyalo paro there was a time mana Awiti ogolo wach moro ni nodwaro ni ogolo salunde puonj mine ke mashinde maloso matafari then na penjo ni to gigi gin kuma nade mano notimore sama ni winjo ka ni county reps ne 310 governors ne gidwa impeach koro governors masani especially Maluo land ne gi please county reps go kinyago nduru nikech chulogi gine payroll mag governor koro pesa mowinjo dhine jo piny makonyo jothurwa county reps in ka county rep winjo cham 70,000 to moko nigi tipas auchiel moko gero hotels moko gero some big apartments peto pesa go yudo kure kata king'iyo loan ma county rep yudo cannot be more than 20 million shillings and 20 million shillings cannot build an apartment like a 4-story building so they have to explain then anti-corruption ma Kenya cabinet is also corrupt institution so county government was a disappointment, especially Homa Bay. Canning you which Karama might will add teta which koro bedo number chair. Awiti number chair, then the rest will walk him over. Canning you watch P. Yes. And give a late, Kayipini, P more thing, more late, Emma Podmine Modo, to one county government. Ndarawa unge gongien darama kuyuginya ka Kindu Bay. It's pathetic. Wananyolo wanene ko charka makadoko selena. Kiri dori Kindu Bay. Yes. Kini gimio mayo dongo mado anyuol to dhigendia SD ya hospital. Ko wuok kato yeno wuok kapoko chopo kata gendia hospital. Wanga payara. Then Homa Bay town to tinde chalo kata chiro kombewa maasi acha ber malo Homa Bay town. Gionge kata master plan nikech what I was expecting from the current county government neni kanegi biro to they were to reconceptualize the plan ma Homa Bay town negi wacho ni madhi kadhi bedo industrial area ka bedo town center
Ka ema koro residential apartments, ka wan gi commercial, then ka wan gi stage. Yes. Homa Bay na Homa Bay mani neno 96 and the same Homa Bay ma 2000 to put in Homa Bay ma kawuono. Eri kata na kama no stadium bede no koro gin gik miwuondo godo jo piny lights moko some cheap things ma jo mar not ngama is not exposed properly. Biro watch fine awititi you I have nothing against separate awit. Yes. Lakini kaka witi run government ma Homa Bay chalo gi sirikad Jubilee mage launch projects ma bende ok tim. Projects ma witi ose launch for the last 3 years. Poko tim. Gin projects meche tonge mosetim kata chiel. So our question is, yes, ka sirikal mar county government manukel to mai moni neno ka dhoudi mamoko gi yanyo raila ni odwaro bedo jatend piny to dalagi to rach Kisumo kedhi to rach governors gi makoro ne nyiso dhoudi mamoko ni through Raila Odinga we can reform this country. Yes. Through Raila's idea mag devolve government. Yes. What lokruok nyalo bede Kenya. Ka tuche wa kaka none gi ndalo mane pok devolve government obed. Kaka pod gintie. Ere kaka Raila dwa dhi dhoudi moko ka wacho niya nodwa kelo dongruok. Tineno ka Kisumo pod chal kamacha. Onge investor banya dhi Kisumo ni winjo kane wacho ni wach ni Kisumo ma investors dhie mathoth ni ana kama ber nyoro no chako some gazette ndo landi ni malls moseger Kisumo jidare makata joma ncho ya supermarkets dare malls go dok Kakamega nikech investors onge pesa Kisumo pesa ok circulate. Yes. Why investors uluor nikech nyithiwa ko bed empowered ber mar mwandu to kaka gigo nyalo create ne employment mogi giwacho ni nyaka gibi Nairobi ka giyudo loch. Yes. Ero kama ni abonki ya winyi maber winyo ka yuak ne sirikal mar Homa Bay County piny molony ka achiel kod jopiny mamoko mawuok Homa Bay an bende wuok Homa Bay County bende osekawo thuolo ma wacho ni wan bende kaka jopiny kata ok wan MCAs ma tijgi en ng'iyo ni to sirikal mar Homa Bay tiyo nade bende osebedo gi jopiny wacho ni oyo wan bende wadwa mondo wadwuok kod governor marwa wenyise ni achiel ari adek waneno ka ok dhi kare. Well, jasiasa mosebede telo matiyo gin gi mindset moro ni kangi book or appointment idwaro pesa kuom masa moro some of us we are above such kind of status. Yes. If you seek an appointment with the governor oparo ni idwaro handout. Yes. Of which somebody like me I can't be I have not time for that. Yes. Nairobi to emomi yune no kuru wago kokilolwe kama appointment man go gawiti my appointment go gawi I don't need to go in this office ayo ke wasane kori kayo kedwa ni dhi mondo neni ni idwaro gimoro matin go gibor idich Nairobi ka an gitije na matero kabano bonke idwa chung kaka jagura makara chuonyo saniri jagura maru en James Rege en weche mage ang'o mamiyo idwa chung kaka ina podin rawera in ng'ama neno kaka ja youth ma pod tegno ang'o mamiyo ilo mar gombo chung karachuonyo. Siasa anonyola ja siasa kichugono ne ja siasa tai kod siasa. Yes. Tambe juk siasa no gore kuma tabenda nyakwara ja siasa ana nyakwara joko teko ji milambo jo serikal to ano be madongi tungu kwaji mar karachuonyo yano gani ga chaka ani matinge ndach karachuonyo ane man go majo mang'eny kia kawuna nyiso ine main kode ani man gi ndacho jijo ani matinge gimo mi adonje siasa do kenni ai kod siasa en chandro siasa donje an ja siasa kadonje siasa kawuono an ja siasa to siasa nadwa na tigo do mondo akony go do nyithiwa chiel en yo monyalo empower go joma tindo ariyo mine bende nyaka wa empower to gi joma ok nyal the disabled. Yes. Kai mi athulo matine weche mar youth. Yes. Weche ma wawacho ma kete county kaka weche mag tuoche mag kimi then nyithiwa families ai karachuonyo bro yudo ni dala ka dala out of 5 kids you look at one of them has to die at the age of 7 or 1 year. Yes. Ikech tuoche mag these airborne diseases tuoche mag muya mag yamo maricho nikech kos mag yath kod kuonde thieth mabeyo koro sami empower ng'ama tin kaka youth
ma en gi kama oyude gimoyudo, to mano tiende ni jaode machiegi safe, to nyithinde bende safe. To sami tiyo gi yudhe, nikech aseneno kaka josiasa mang'eny tiyo gi joma tindo e luowa, gin tiyo na gin mana important ndalo campaigns kaka sani. Itiyo kodgi e yo machalna, yo mar kelo kwe koso kelo kwe. Itiyo kodgi e yo mar yudo gimidwaro kaka bonke komwae. Itiyo kodgi kaka oinga, kisekalo loka kocha tiwegi. Tibologi kodgi. Mane momiyo josiasa mang'eny gin gi nembe ni gindalo siasa, then bang'e no to giloko nam. Tan okan ng'ama kamano. Jaturo ma Jokarachuonyo biro nyisi ni bonke komwae is ever available. And even on my page, I respond to everybody. Jomayanya, jomapuoya, I respond to all of them. Nikech ang'eyo dhier mantiere thurwa. Jomatindo itiyo godo marach gi josiasa. Inegogi, miyudo kichielogi e gima gina. Kosechielgi githo e weche mag lweny mag siasa, tikogi ka jasiasa biro go mau to go siasa kanyo to wach no rumo. Samoro ne en we achiel e dalagi to we dhako gi nyithindo ariyo. Mae kaka dhier nyuolore. Jowa osedonje e sirikal kata mane telo, to ging'eyo kaka wanyalo tieko dhier makoro gotach. En adier ni dhier mane luowa kok wanono mos be ok wawache kisungu mang'eny, en wach madier. Koro wach dhier nyaka empower jowa. Why empower academically, socially, and also economically. Manithiwa ng'eyo ma nigi talent, why empower gi. Kech jowa ma nyithi luowa be mong'ego mpira. Ma talented, why empower wamanyo negi opportunities clubs mamoko gi kaka nyalo yudo sponsors. Mabere ng'wech bende wamanyo negi yo. To maber bende talents mamoko kaka music bende konyo. To mabende bedo talented somo bende konyo. To mabende bedo talent in all sectors. Koro yudo ka gweng' nigi ji maonge ng'ama lawo ng'ato, kech ji te ok deromre, ok don nyuol professors te constituency mangima. Koro youth ka ok wayudo strategy, mane momiyo an kachung' kaka mbunge, the first 1 year, and ma wacho, kech mbunge chamo wa a familia ka, an msacha adhi surrender ne Jokarachuonyo. Do you know why? Sara me yude miyo gi ameya. Mano, and let it be on record. I will not earn any salary. Why should I earn from the poor people? Why should I take money from them? Because through osebedo looted, auctioneers emosebedo jotele Karachuonyo. Political brokers, magin gidhi mana na interest margi, gi titles, but dhier kod chandruok momako jowa matindo, there is none of their business. Omiyo an msacha koyiera kaka mbunge ma Karachuonyo, en Jokarachuonyo ng'eno bro dhi CDF, dhi konyo nyithindo mariek mowinjo dhi sikul, to pesa no bende ibro pogi mondo make sure ni pi odonje Karachuonyo. Secondly, mine bende nyaka empower. Samwa empower mon tinde ok nyake chune nyako ne nyaka nyuom. Well, nyiri nyaka nyuom to koko yudo ng'ama nyuome. To luo land ka be ming'e ni nyathi ma nyako onge ratiro mar kata ne wuono mewo. Kata ne wuono mewo kabisa. To onge ratiro mar yondo mundu wuon gi. Mago, those were awkward ideas. Mage gik makoro contribute there. Do you know why? Ok inyal nyisa ni nyara gima an go kasetho. Titame to wuoda odong' achiel to raura kong'ora. To nyara to riek, tibedo frustrated, to yudo bende kijana ma frustrated, to gidhi chako chandore nikech onge ratiro mar chamo mwanduna. Mane momiyo dhod Kikuyu ni we must also learn from these people. Jogi nyako, iyudo ka nitie families moko ma wuon parents ng'iyo potentiality mag nyithindo te. Koneno ka nyare ema wiye ler, to nyako ne moketo mbele. Obed companies ge nyare mokete, obed kama nade nyako, kato nyako ne yudo ka mwandu mokete lweti nyako bok lal. Iwinjo. So nyithiwa manyiri ma nyithi joluo be nyaka wa empower. Koro sama ma timore, to an misacha ni didhi ne jogi CDF to I make sure bende ni P. The first 2 years, P dhi bede Karachuonyo ma dala ka dala nyaka I did a feasibility study. Onge to weche gi ji wacho gi. Ng'eni sama dhano dwe chung' ma gidwa ni mondo yier gi lemo pogro dhogi mit kendo giwacho weche ma kiwinjo adier tiwacho ni oyo anto bonke ma diluto ne bang' luto mbulu weche lokore. Bonke ok yude simu, bonke koro ineno mana e TV kaka koro gineni kaka wuono. Well, ng'ama jatelo matiyo ne jopiny ineno kata kapok obedo mbunge.
ke telinyuolo go ng'ato dismiss wach mancha migono wacho kan itelo nyuolo go ng'ato telinyuolo go ng'ato onge training minyalo dhi mondo ibed tamori wach mano wacho kacha no mano wach migono na dismiss kabisa onge jatelo mabedo train mondo bed a leader telo en nyuol minyuolo go ng'ato kendo en mana en gima is a inborn thing minyuoli godo tibed a leader ana chako konyo jothurwa ka achako gedo ne mon magedo ne mine machandore e karachuonyo e kanye mana ng'e ni gero od mabati mar mabati 35 miketo dot mar chuma steel door and drisha will cost you 65,000 and dala madonje magede agero ot makel fundi mamuoni ni machula everything magatimo and they will confirm that yes yudhe kana kadho gi mtoka iyudo ka giriemba piko buru chamo gi gichunge chieng korito customer gima natimo ane machako gero shade se karachuonyo kiwuki donjo yuma yes iyudo contact donated by Bonke Komwai to gigo kalande banda onge social media market ni this is Bonke because I'm not a political broker adoke penjo mi kona nini bisedwa rawiti dikora de irawiti gigigo jalo pa have everything to face him. I mean I can onge kama nyalo tama appointment of his governor kadwa de but I have no time to atigi gik masetimo mondo adwar godo mileage kaka jowa mamoko kata jomoko mawije karachuonyo kanyo timo to an nie magolo Raila Odinga ka karo ji jokoteko lal tachako historia kachako sigand luo katime nyaka londo wa magwengwa ka moka bilungo nikech bana nyalo makete gi karuka achako sigando ji joteko tachako Gorko Gada tachako Simbi Nyaima no achako Arwins Makodhek na we fund luo manokedo ne piny samane Kenya celebrate Kenya at 50 ane manatimo program mana penjo ni to what are we celebrating as the Luo nation na dhi ma wuoyo gi James Orengo mana yudo appointment gi jakom ma ogolo jakom ka modhi Kanjira karachuonyo modonje paro ji joteko ka Dr. Paul Adhwawite pod ngima mana anyiso karachuonyo ka wan gi jakom na ng'ao ne gi wuor to pod abiro duogo to na wacho anyiso Raila en gigo timore party ka wuor ni nitiere jowa mosetigo magin wabunge mag ODM osemegi pimi nyaga mondo gigo godo party duster to mano gima gitimo sani omiyo Raila tang nikech party dhi dum nyaga don koro magi gik matimore party mago notimore kane fracas go na aseng'eyo ni nitiere joma nitiyo godo mondo wuo party mar ODM koro asetimo gik moko ma jo piny witness awinji matut awinjo kama iwe kanyo ni nitiere menyaga mabende ne oketi mondo ketho ODM awinjo gimi wuoye wach ne rachungo gi kanyo nyisa ni koro sanieri misewuok oko nieri ne osekal paro mabende koro onge lokruok e duond od bura party hopping ne osekete kuno wach ni oyo sani kine ODM ne ODM kaine Jubilee ni Jubilee wach mar nominations in kod geno machalo nade okay gima timore Jeff gimomiyo ni question mi pongo penja ne ni to jotelo mathurwa ineno nade to na koni ni gin jotelo maricho Raila kende maber modong richo te jotelo modong richo te to manyalo kwano maber I'm proud of one gi Mama Gladys Wanga she's working hard and I congratulate her she's a hard working lady and miyo ma en mheshimiwa ngeni en odidhi mabore siasa and I appreciate gimotimo Opondo Kaluma bende tiyo and is using his brain to help the party to gi Jakoyo Kamidigo to gi Wandayi modong to korakia mago wabunge ma Nyanza manyalo wuoyo question mi penja en wach mar nomination adier mar wach en ni party mar ODM osediyo wan joluo e yor nomination certificate mar ODM osediyo kendo en finyruok kendo en juok taparo ni ma wuok nitiere ng'ato yaw duka Orange House ka ndalo nomination auction nitiere hoka moro Orange House ka eno yaw duka dhi yiero en gi duka ne Orange House en gi duka ne Orange House so certificate mar nomination koro ka achunka an koro an ngeni sani an mibunge makara chunyo matiyo mok cham mshara mano be wach manyake adimo kuma bende no wacho ni en ja bura makara chunyo matiyo mok cham mshara forget about adipo wa duok mambo na dodhi wacha adipo gima wacho kwa chupse di jade
nitiere jowa ma osebedo ka ketho party. En magi joma owinjo jakom non mar riep kabisa mondo bed mabor gi ODM. Jowa gi ok osebedo ka luoro duond jopiny. Mae momiyo gitiyo gi jotelo mabiro ng'ato wacho ni ana Ulaya, biro gi pesa. To ni en makori thumwere. Gikawo pesa kuom aspirants kata candidates machung', ng'ato kawo kuom pes ka gikare to gikelo koko to ji chako gore tichako wang' tile tikuodo go wi Raila. Gima jakom nyaka ng'e, because I can talk to these leaders. Jakom ema koro duonde ma jogi nyalo luwo. To bende duonde jopiny to kore duol maduong'. Nikech jopiny biro wuoyo, to jopiny ong'e jotelo ma gidwaro, to jopiny ong'e gima gidwaro, kendo jopiny ong'eyo joma gisebedo go. Wach mar nomination osekelo wich kote e luo. Inyalo paro gotieno Kajwang' otho. Ka jakom nyalo wuok ni campaign ne senator. Just a senator. Wadgi Kajwang' koro Kajwang' otho. To confusion ne nitie adier maonge Raila mano plead gi jopiny ni kik ukuod wiya. To gicha ne dhi ne okundi. Jopiny ong'e jotelo ma gidwaro. Kik iwuoni jothurwa mor. Nitie jotelo moseregi go. To wich kod gi koro ineno sani ka jomoko bende koro dar e party. To moko bende dar nikech their democratic right, moko bende dar because ogimor. Kik iwuoni ODM ok nyal bedo ni eno bera. Ben kako finyo wato mae momiyo wan gi jotelo maricho. Iwacho ni gima bere ma ji laro. Ilare to koro nitiere brokers mane iye, they are making money, they want to be rich with the ODM. Nying ODM ne makoro gidwa mewo. Mae momiyo wasebedo gi jotelo, onge ng'ama nyalo invest over 50 million ni dwa bedo mbunge. Kati you expect that person mondo kelu development. Mano kinyal timore. Obiro dwaro mondo duok pesa. Oduok pes ge. Koro kata uonge pi ok ochune. Kata uonge ndara mano ok tije. Koro jowagi osebedo ka tiyo gi ng'e ni gin gi mindset moro ni ang'e ni ng'ane kasemake party to an gi certificate. Adwa ni jowa ma jo ODM, officials mag ODM, wang' ni nyaka giluor duonde jopiny. Ta adwa na nyis joluowa ni wang' ni ng'amomiyo Raila ne ng'at party. Obed no ng'ol, obed miyo, obed dichuo, ng'ama jopiny omiyo jakom no. Ni wan mae mbunge wa, mae county rep wa, mae governor, mane ng'ama Raila nyaka tigo. To wang' ni kik ubi e luo land, jakom kik bi e luo land, no wacho ni Jeff Tosha how? Because nyaka you explain wang'eyo, jopiny ong'eyo jotelo mosebedo kod gima chiegni. Jopiny ong'eyo jotelo mosechung' gi party. Jopiny ong'eyo jotelo man gi Raila. Jopiny ong'eyo jotelo madhoga. Koro ka ng'ato nyocha ndhoga, to luokore matin to duogo ni chaki kelo no wago no ng'ama ber. Mage momiyo wabiro bedo dhier kendo wadhi sike dhier. Wach mar nomination fine gitime maber. Wang' ni independence they yudo candidates madabal. Kech I'm very sure ka party jowa ma jotend party mar ODM okoloko pachgi e yor chiwo certificate mag nomination. Jowa mang'eny dhi bedo candidates mag independent candidates. To an Karachuonyo fine, an mbunge ma Karachuonyo. Mano is confirmed. An adhi bedo mbunge ma Karachuonyo. To kik tim moro timre ni wach moro wuok ni wabedo gi makosa ni nomination certificate imajo Karachuonyo gi rights gi chandok ma jo Karachuonyo osekadhe. Mano buru dun Karachuonyo kendi ne ka jibro ringe tiang mapok piny no ne. Awinji Bonke, awinjo ka wach nomination eme yuago kaidi. Bonke wach ni ma inyalo nyiso jo Karachuonyo. Sani iri gi neni iwacho ne Romano Bonke owuoyo Lolwe TV wach mane minyalo nyiso jo Karachuonyo gi gin gino mane mandi nyis oganda mano nyolugo yawuot Karachuonyo. Jothurwa dwa ung'e dhier mosemako thurwa. Karachuonjwa kanyo ema wachiegni gi nam to waonge pi. Karachuonjwa kanyo ema waonge yore manyalo golo mwandowa kata rech pi mater kuonde mamoko. Wan kod nam mafode mopong'. Wan kod historical sites machalo Simbi Nyaima, wan Gayombo, Tok Gotuma, magi kuonde ma ji ok ong'eyo manyalo kelo mwandu ne joma tindo. Karachuonjwa nigi lowo mamiyo ma wan gi lowo machiego Pamba. To kambi mar Pamba ne ni Kindu Bei kanyo ma bende sani othonga ma wuoye wach no onge. An ni eman kod key mar geno ma Karachuonyo. An kumia thuolo mondo represent to a National Assembly. Abiro kedo matek gi sirikal mabiro tiyo mar sirikal Raila Odinga. And I'll tell him mondo miya mwandu akel mondo jothurwa oyud wabed kod yore, wabed kod pi. To the first 1 year, the first one year, I'll work so much to facilitate funds. Mondo wakel weche mag pi
kod weche mag thieth gi somo, nikech sani kata mana skunde mabeyo, sikunde wa mang'eny onge udi mabeyo ma nyithindwa some, waonge siptende, waonge yath. Koro higni 3 mokwongo kumiya tich kaka mbunge maru, abro temo matek, to mana kaka nanyisou nyaka msacha teko riwore pes mabiro manyago mondo akel Karachuonyo glory ne machon. Erokamano. Nyiso ni to scorecard mar James Gordon Rege, mano jaod bura mari matiyo nyaka sane, inyalo kete kama chalo nade? Kapok aduoko Rege to wacha dipo ba. Wacha dipo na wacho radiel bene no wacho ne otiyo ne jopiny. Koro ni mondo wuoyo wiye nikech onge ka kati moro wakele bonke to wabiro wuoyo kode mondo duoki to ibi duoki. Wacha nena wabiro wacho bage, ibiro jise mos. Nyisa ni to scorecard mar jaod bura mari James Rege ng'ama tiyo sane inyalo keto kanye? Well, engineer Rege anyalo miye 35%. Gimomiya miye mano atamalo 35. Anyalo Rege kobiro 207. Yes. Rege nobiro kaka jagolwa imidhiero. Kendo nobedo gi nying manochake ni nyinge mar Ombogo Jarachano nobiro nikech Rege is a handsome tall man mabende riek. Yes. To nobiro nwa gi vision maduong' ma ji nochake ni Ombogo Jarachano. Nikech gige ne nowacho gige nya Amerika kaka nodwa loko Karachuonyo. Yes. Notemo pimo Kenya kod piny moaye kanobiro ma ji noneno ni mae buodwa. Tadu nyiso wani to ji wachda rogo ma Rege ne nyalo convince ng'ato. To wabedo disappointed nikech gik ma Rege no ok nwang'e ni Rege dhi we tich e Karachuonyo ka waonge ndara. No kwang'e ni Rege dhi wuok e Karachuonyo ka sani sitima mondo iso e dala ni pod ichajo 100,000. No kwang'e ni Rege dhi we tich ka pi pod onge. No kwang'e ni Rege dhi we tich kukimi pod nego ji e Karachuonyo. No kwang'e ni Rege dhi we tich ka pod yedhe onge osiptende. Koro oteme temone 35% nitie gik motimo. Yes. Gik motimo matindo ma samoro jomoko neno ma piny tok ne nikech gima piny neno ten gimi neno. Nikech mbunge wa en Kindu Bei mane Rege oyudo chapode ne Kindu Bei. Onge gima ni Karachuonyo minyalo wacho ma generate income ne joma tino mwanyalo bedo proud of engineer Rege. To historical size machalo Siminya imagine. Otimi ang'o en yaw molil makidhi kanyo ng'amiyudo kanyo bende onge. En kama en low ma is almost 5 acres I guess. Mako dhi kanyo mochiel molosi moket nyithiwa matindo mariek maka welo biro to bedo market. Mane ma pod kela county because these things constituency gi sirikal mar county they work together. Sama bunge na upon the member of parliament more than engage the governor. Ni karwa ka nitie this potentially. Why can't we invest here? Gini dhi kelo pesa ne mwandu mar county. Be jopiny biro neno onge jasiasa manyalo wacho niya mwandu ma governor okelo MP claim ni ene mokelo. But ka gitiyo together nikech gigi duto gin jo ODM to nyalo konyo piny. Koro Rege oko tiyo nwa kaka ne waparo. Miyo kana okawo step no well that is his democratic right. But gik ma waparo kaka jo Karachuonyo abro pike kama no eno mondo jorgi nyime. Erokamano bonke gori time oganda. Agonu erokamano nyikwara Mugajwang'. Kamora mora ma untie mine vijende jodongo koro injili moyal sani en ni bonke komwae emi bunge marwa kumia thuolo to weche duto te kod chandruok temo se chopo nene Karachuonyo biro chopo kare chandruok te biro rumo. Nyabonge komwae awinji maber awinji kai wuoyo kendo in jatelo ma bende ko ng'ama tin mana gi energy. Iwacho ni you are full of energy kendo you are ready to work for the people of Karachuonyo. Wageno ni wana kaka Lolo TV wakoyo ni hawi maber mondo mkoro ne Nyasaye kaachiel kod jogo ombulu. Wacho ni duondo ganda ema nyaka winji mano ema nyalo kelo dongruok. Kokene gi candidate A to bed candidate A, kokene gi candidate ka giyiero candidate B obed candidate B. Wageno ni kisedhi bonke ongesi mobro yoro ni oyo Jeff bonke tinde waneno mani TV simbe tinde ni numbers moka bicha ng'ema okonya yoro ni to bonke wayudo kama chalo nade. Erokamano nya bonke kuom kawo thuolo mari mar chopo Lolo TV nyaka chakora kendo mane Kuku mar wach Jeff Lombaka.